Nikanya kwa ramoga jongero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni maduol wadhi mbele gi miwechego manyien kapod wamenyo mana mago motendre kod Ramogi TV ka bende koro wayango higano mar mokwongo. Nyasi mar hingo higa achiel nyaka ne chaki Ramogi TV pod dhi nyime kendo kuku mare koro chomo kaunti ma Kisumu kama idhi bagie chenro mopogore opogore mamulo ngima jopiny. Chenro go riwo koda ka chiwo thieth ma onge chudo ne jopiny. James Okoth miyowa ler koya kaunti no ma Kisumu. Ikruok mar hingo higa achiel nyaka ne tipo mar Ramogi TV donje paw fwambo kod keyo osechakore kendo dhi nyime mar neno ni oganda duto obiro yudo mor mokalo koa e chenro moseyangi kendo opangi kaka Alan Obiero lero. Kokalo kuom telo mar kambi mar Olvida Services wadwaro bedo kod chenro mar duoko lwetwa. Kisumo e city mar oganda Luo, ma headquarter mar oganda Luo. Emomiyo wakelo budho mar tipo ma dhi chakore tich ang'wen ma en tarik achiel. Chenro mag thieth kokalo e chenro mar penj laktar osekelo kony kod puonj mokalo e dier oganda kendo en achiel kuom chenro mar Ramogi TV ochano duoko go lwetgi ni oganda. Wadhi bedo kod medical camp kata thieth manono maduong' kabisa mapokone. Wan kod geno ni jopiny mawuok e tung' mopogore opogore e alwora mar Nyanza ahinya to Kisumo dhi chopo kendo wadhi chiwo negi thieth manono. Nitie partners magwa, awacho gi dho ngere ni partners ma osebiro mondo konywa mondo neno odiochiengni obedo makare. Wadago erokamano maduong' ne jogo ma obiro riwruoge moko mag piny owacho ma obiro moyie tiyo kodwa kanyakla mondo ne ni odiochienge ang'wen gi obedo manyasi kabisa. En nyasi madhi bedo odiochienge mopogore opogore kendo ikruok ni ong'ala mamalo mar neno ni oganda duto biro yudo mor. Bang' ka ji osegoyo adhula ma ji odhi moyweyo matin, koro ji biro dhi ywere. Iwacho ni yweruok. Dhano dhi keyo tiendegi kendo wadhi bedo kod chenro mar Ramogi Night achiel kachiel. Chieng' ngeso bende chenro marwa mar thum dag mor bende dhi tim achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu kae. Warwakou kendo dang' ahero wacho ni wamor kodu. Sa osechopo koro wadhi duoko lwetwa mondo une ni wachung' kodu kaka osechung' kodwa higa achiel ni kendo wageno ni wabiro medo dhi nyime mondo wata ogandawa kokalo kuom wang' jowi mar Ramogi TV. Chenro makama osekelo mor mokalo ni oganda. Ramogi mitna kendo gi information gik ma gilando ber. Ramogi onego med bedo kabisa. An amor gi Ramogi. Ramogi TV at one mit aduwa. Akwayo jopiny mondo med neno Ramogi TV mane marwa mondo dhi mbele kaka jonagi. Jopiny bende okodong' chien e chenro mag Ramogi TV. Ka kinde isumo pach oganda mar neno ni Ramogi TV obedo gi chenro makare mapuonjo, malero kendo mamoro oganda. Ramogi TV timo chenro gi duto mar neno ni oganda Luo oidho e ong'ala machielo e weche mag telo, dongruok, ohala kod mago mathoth kendo gin gi geno ni gibiro dongo kanyakla gi jopiny. James Okoth, Ramogi TV. Nyakora Ramogi